Piny William Ruto dhi chiwo twak mar yango chal mar piny Kenya kod okenge ma sirkal osegoyo e chopo singo mage kod dwaro mag jopiny. Twak ma kama idhi tim e od bura mamalo kochakore saa 8:30 kendo idhi nywandi jo od bura mamalo kod mago mag Senate. Watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Chris Owino mantiere e od bura mamalo mondo omiwa ler. Chris, inyalo nyisowa ni to weche chal nade nyaka sani kapo ni jo od bura osechako donjo, to gin jotelo mage madongo ma kamoro osedonjo mar winjo twak mar jatend piny? Erokamano Milton Jaka Black, seche gi chenro duto mag twak moyedhi mar jatend piny usechopo okang' mogik ka ikruok duto oserumo. Arita mar kwe oridi moloyo oko kaachiel kod ei od bura. Kinde ma jo od bura dhi nyime kod donjo mar winjo twak ma ibiro chiwo negi achiel kachiel kod jatend piny William Ruto kaluwore kod pen chik madwaro ni jatend piny nyaka twak kod od bura kata twak kod jo Kenya kokalo e od bura dichiel e higa. Koro odiochieng' ma kawuono jatend piny twak ma kamae mulo weche mag chal mar piny Kenya, e weche mag telo, e weche mag uchumi, e weche mag arita kaachiel kod sekta mopogore opogore mag sirikal. Jatend piny geno mar jopiny en ni odhi twak e wi weche mag somo pacho kae. Waseneno ka higani jopuonj mag JSS osebedo ka timo ng'anyo ka gidwaro mondo ondikgi e yo mongirore. Jopuonj mag mbalariany kata lecturers bende osebedo ka nie ng'anyo ka giwacho ni winjruok mane giketo e kogi kod sirikal pok oket e tim. Lakteche bende osebedo ka timo ng'anyo mopogore opogore. En mana ywak e wi chal marach mar uchumi. Mopogore kod mano bende ng'ur bende osebetie e wi okuma manyien mar thieth mar SHA mane jatend piny William Ruto osingo ni dhi neno ni jopiny ma ochando, jogo ma ok nyal chulo chenro magi mag thieth, piny owacho miyogi chudo maonge, miyogi thieth maonge chudo. Kata kamano wach ma kamae pod en mana lek nikech nitiere jopiny ma pod kalo e midhiero seche ma gidhiyo osuptende ma pacho kae mar yudo thieth. Kopogore kod midhiero mokwako sekta mar thieth, bende wan kod sekta mar pur. Nitiere singo metwak mokalo jatend piny William Ruto ne ochiwo ne od bura kane osingo mar chiero pur mar pamba to moloyo imbo mar Kenya e gwenge makaluo. Ne osingo ni e bwo telo mar odhi chiero pur mar pamba e kaunti ma Siaya sana mar neno ni uchumi mar kaunti ma Siaya oidho malo kaluwore ni kaunti ma Siaya en achiel kuom gwenge ma nong'ere kinde mokalo kuom pur mar pamba. Kata kamano pok waneno olemo maduong' mar pur pamba kaluwore kod singo mane jatend piny ochiwo e twak mare mokalo. Kopogore kod mano bende ne nitiere singo mane ochiwo e weche mag somo ni skunde duto mag primary ma pacho kae idhi tudo kod teko kata mbui mar weche mag tudruok mar neno ni jopuonjre otiyo kod lony manyasani e weche gi mag somo. Mae pok ochopo kare. Kopogore kod mano bende ne nitiere singo mane ochiwo ne joriemb apiko ni omenda mar Hustler Fund ne idhi tiyogo e konyogi nyiewo apiko mar mondo gikonyrego giting' uchumi margi malo. Ma bende pok kata doko ni omenda mar Hustler Fund osebedo ka nitiere kod gigo minyalo wacho ni ber, kata kamano hie ber mare hie to pok jopiny oneno. Kaluwore kod chal mar siasa bende jogo machiegni kata jogo maneno weche mag siasa kod angolo margi mopogore kod jomoko wacho ni weche mag siasa osekwe pacho kae. Piny Kenya ni kod kwe ma kata joket mwandu bende nyalo biro pacho kae. Kopogore kod mano jopiny Kenya ni kod achiel kaluwore kod riwruok e kind ogai mar ODM machon mosenindo Raila Amolo Odinga kod piny owacho e bwo winjruok mar broad base ma giwacho ni osekelo jo Kenya duto kanyakla, osekelo kwe pacho kae kendo oseneno ni dongruok oter e gwenge duto mopogore opogore ma pacho kae. Mago gin moko kuom weche ma jatend piny igeno ni biro mulo odiochieng' ma kawuono. Ka bende ok apar ka onyalo weyo ma okoloso
ewi Tomar Mosanindo Raila Amolo Odinga nikech Raila Amolo Odinga ne en siro e weche mag kelo kwe pacho kae, ne en siro eneno ni piny Kenya obed kanyakla, piny Kenya obed kod telo makare, kaachiel kod piny Kenya jotelo tiyo kaluwore kod pen chik. Kata kamano thone dwe achiel mokalo ne oweyo piny Kenya e mudho, kendo keto kata winjruok margi mar broad based bende kama ng'aw, nikech en mane oketo koke kod jatend piny William Ruto e winjruok mar ODM tiyo kanyakla kod UDA, kendo keto koke e weche 10 madito mane onego bed ni iketo mar kelo telo makare pacho kae, ber uchumi, ting'o malo weche mag demokrasia, ting'o malo rowere kaachiel kod weche mamoko. Magi weche mwageno seche moko jatend piny William Ruto biro lero to chal mar Kenya, weche mag telo, weche mag siasa chal nadi e bwo telo mare, to gin rem mage ma oneno, to ere kaka singo monyalo miyo jo Kenya manyien. Bende odhi nyisowa to kikete ratil kuma max 10 oneno ni en oseyudo max marom nadi. Magi giko jatend piny William Ruto adhi laro. Mana kana aselero mai twak modhi chiwo e od bura, e nyim jo od bura. Koro an kod achiel kuom jo od bura mabende odhi lero nwanto en kong'iyo koturubi mare ka ja od bura e kinde ma jatend piny William Ruto dhi chiwo twak mare, onyalo miye max adi. Mheshimiwa, karibu sana. Unaweza tuambia tu kwa wale ambao pengine hawakujui, najua unajulikana, lakini kuna wale ambao maybe hawakufahamu, unaweza waelezea tu wewe ni mheshimiwa yupi, unawakilisha sehemu gani wa bunge hapa nchini? Mimi naitwa Mheshimiwa Abdul Haro, mbunge wa Mandera Kusini, kutoka kule kaskazini mashariki, kaunti ya Mandera. Yes, Mheshimiwa, leo ni siku ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa akihutubia wa Kenya kutoka hapa majengo ya bunge kulingana na katiba. Kwa udadisi wako, unaweza sema kati ya alama 10 unaweza pea Rais William Ruto alama ngapi na kwa nini? Nafikiria kati ya alama 10 inaweza kumpatia Rais Ruto alama 7 kwa 10, kwa sababu tayari ametimiza miaka 3 na kazi ile ametimiza katika miaka 3 hiyo inaonesha kama hizo alama 7 zinamfaa, na katika ile siku zimebaki kama miaka 2 hii imebaki, pengine ataweza kusongeza ile alama kukaribia pale 10. Kwa hivyo kwa sasa mimi nampatia alama 7. Nini haswa ambapo unategemea rais atalizungumzia kwa undani kwenye hotuba lake ambapo atakuwa akihutubia wa Kenya kupitia majengo ya bunge? Nini haswa ambao unaona atakipea kipaumbele? Nafikiri rais atatuhutubia kama nchi, kutueleza kwamba ni wapi tumefika kwa hizi miaka 3 ambaye amekuwa rais, na ni changamoto zipi tunazokumbana nazo kama nchi. Na mimi kama mkazi wa kaskazini mashariki kule Northeastern, ningependa rais aweze kuangazia zaidi kuhusu kwa sababu ameweza kuangazia kuhusu mambo ya kilimo, hasa kilimo cha ya chakula kama kilimo ya mashamba. Ningependa pia aangazie wale watu ambayo wanategemea kilimo ya aina ya mifugo kutoka katika sehemu kama zile ambazo tunaishi, aweze kuangazia jinsi industry hii ya mifugo inafanya, na ni harakati gani serikali inazofanya kuhakikisha kwamba imeboresha maisha ya wale watu ambayo wanategemea mifugo na wanahamahama na mifugo yao kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kwa sababu wakati kama huu, hasa tunapozungumza saa hii, kiangazi ni kikali zaidi katika sehemu ile, na watu wanahangaika na mifugo yao, na hiyo mifugo ndio tegemeo lao. Wanategemea hiyo kwa chakula na kwa income, kwa sababu wanauza mifugo, wanauza maziwa, wanauza nyama, wanauza ngozi ya mifugo kujipatia income, na pia wanakula ile nyama na wanakunywa ile maziwa kama chakula chao cha msingi. Kwa hivyo mifugo ni kitu ya muhimu sana katika sehemu zile, na kutokana na hotuba zilizopita, rais hakuweza kuangazia sana mambo ya mifugo. Kwa hotuba ya leo, mimi ningependa rais aweze kuangazia hali ya mifugo, na pia ningependa angazie usalama kwa ujumla, usalama wa nchi kwa ujumla. Tumekuwa na changamoto nyingi kama nchi, tumekuwa na maandamano,
tumepata changamoto nyingi kutokana na zile maandamano, lakini sasa tunashukuru Mungu hali imetulia, lakini rais aweze kuangazia ni vipi tutaweka mikakati zipi ili kuhakikisha watu wetu hawatakwenda kwa maandamano tena, na kama watakwenda kwa maandamano hatutaona maafa kama yale tuliona kutokana na maandamano zilizopita hapo mbeleni. Na mipaka zetu, sisi tunapakana na nchi ambazo wakati mwingine ziko na matatizo mengi kama Somalia, kama Ethiopia. Ni vipi wale watu ambao wanaishi katika mipaka zetu wanaweza kupewa ulinzi wa kutosha na wanaweza kupewa faida ya kutosha, na pia angazie uajiri, kwa sababu vijana, nchi hii sasa iko na idadi kubwa ya vijana ambayo hawana kazi. Ni vipi serikali inaweza kuzalisha nafasi nyingi zaidi za kazi ili vijana wetu waweze kujikimu? Asante sana Mheshimiwa Haro. Vile vile tutakuwa tukifuatilia ili kuona kama yale mambo ambayo umeyasema yatazungumziwa na rais kwenye hotuba yake leo hii. Kupo rekoda Mheshimiwa Haro an koda Jaud Burama Homa Bay Town ukil kamaloka upondo Kaluma. Mheshimiwa, kawuone en odiochieng' ma migosi sana e kalenda mar od bura. Inyalo lero ni kwaramogi ang' momiyo jok mane ogoro katiba mar Kenya ne oneno en gima ber mondo oket ni jatend piny twak kod piny kowuok od bura maduong' dichiel e higa. Pek mare amomiyo ne nyaka ket gini e pen chik. Jatend piny yiero gi jo piny to bedo jatelo mar piny. To nitie gik moko ma chik marwa maduong' moluongo gi dho Kiswahili ni katiba dwaro ni jatend piny otim. To bende nitie ngufu moko kata teko moko momiye. Moko kuomgi ni en head of state. En head of state. Iyiere gi jo piny to bedo jatend piny duto te. Ok jatend jogo manie chama ne kende. Bende en symbol ma national unity. En ranyisi mar riwruok mar jo piny duto te kanyachiel. So katiba wacho ni e higa kathinto dichiel jatend piny nyaka bi wuogi jo piny e bunge ka. Ang'o momiyo iluonge ni State of the Nation Address, kata ang'o momiyo jatend piny be wuoyo gi e bunge? En ni onge kama jo Kenya te nyalo bede kaka jo Kenya mitgi wuoyo, miti wuoyo kodgi te. Kori wuoyo gi jo bunge nikech kae ma jo piny go yiere jomoko to represent them. Ma iluongo ni the National Assembly, ma iluongo ni the Senate. Kineno wi bunge kacha ogore dhano. Matieni en assembly mag jo Kenya through representatives maggi. So Keru to biro wuoyo gi jo Kenya e bunge ka. To obiro wuoyo e bunge, ok obi wuoyo gi jo bunge. Owuoyo from the floor mar bunge, but kasieto wuoyo gi jo Kenya. Gigo ma katiba dwano wuo about gin national values and principles of governance. No anyis jowa ni kitwa kata timbe monego wabed go kaka jo Kenya ondike wang' katiba par. Dero wabed joma patriotic, jogo mohero pinygi. Kaka ineno ker Prime Minister Raila Amolo Odinga nyocha ohero Kenya cha. Ma kato be no yombo otelo no jomoko rig to koni Kenya obed gi kwe. Nyaka wabed gi Kenya. Ninyalo paro no lando manyainya. Idwa no wuo about accountability. How human rights and the rule of law are being upheld. Mago moko kuom gika devolution, democracy, sharing of power, sustainable development. Mago gik midwaro ni ker biro wuoyo ka. And idwaro ni obi wuoyo gigi dichiel e higa. To kata samora mora mohero bendo nyalo biro. Ma wang' ni is very special jothurwa. Nikech ma e thuolo ma ker Ruto dhi wuoyo gi jo Kenya. Banka migosi Raila Amolo Odinga nyocha ne onindo. Ing'eyo pile ni di nyocha Raila ngima dino ngima sani dikoro sedonjo ka dikoro wan kode wa prepare for the State of the Nation Address. And Raila is the topmost patriot. Ng'ama ohero pinye ma Kenya osebedo go ahinya. And so en a very special day ma largely aparo ni bende seche ma ker dhi wuoyo. And again oni gigo manyocha Raila wacho kode mamoko ne wandike broad based government ka udhi chiwo report margi kaka gidhi, because ne gin gigo matacho national values and principles of governance. Gik moko kaka jo Kenya duto te nyaka bedie sirikal.
Gik mane ma wang katiba par luongo ni inclusiveness or inclusivity. Okay, jomoko weni nitie opposition gi government sani. Jo Kenya te nyaka bed e sirikal nikech jo Kenya chulo osuru. Gik moko kaka fighting for devolution and resources kaka dhi ne jo piny. Mago nitie gik moko kaka human rights. Inyalo paro nyocha ne waseketo team mano nengo ng'i kaka inya chiw compensation. Koso ne jogo mano hinyore kane gi enjoy their human rights. Most of the right to assemble and demonstrate. Magi te ageno no dhi wuoka nikech dikoro se chul ji do emobukore odhi ochungo that process. And ageno no dhi kwa do mondo yie that process mar compensation mag jowa mosebedo ka hinyore kawa enjoy the right to demonstrate and to protest for rights bendo yudo gimoro. Erokamano Nyakora Mogi, mano en jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma kapok atie kwa Jaka Black mia dakika achiel alos kod jaod bura machielo. Mheshimiwa, unaweza tuambia tu leo matarajio yako ni yepi kuhusu hotuba ya rais?